en achiel kuom duoko. Ok en duoko kende. Okay. Kech nitie gik mang'eny ma nyaka tim. To mana kaka iwacho en ni dwaro ng'eny mar omenda ma piny owacho tiyo godo mar loko ngima jopiny. Again sama ogo budget kaka koro masani loso ma 2026 2027 ibro koni ni pesa mar dongruok en mana tamalo 30 kende 30%. Budget ni en karibu trilion 4. Nyisi ni pesa midhi tigodo e maendeleo ok chop kata trilion 1.5. Modong chulo sara to gi gik mamoko miluongo ni recurrent expenditure. Maendeleo ka pesa tin. Emomiyo yudo ka Sakaja ka ni penjo ka gik matimore Nairobi gi en ni tich otame kosango to koni pesa ema waonge go. Emomiyo japiny dhir governor to kone governor ni wadwaro to governor kone ni abro timo. To kochopo kuma kori penjo ni chiko wato ok notim nikech pesa onge. Emomiyo jatend piny singo mang'eny samodwaro kom. To kochopo mobete kom koro chande to koro gigi ok notim nikech pesa no onge. Ang'o momiyo Kenya odhi e lai mar infrastructure funding? Nikech en gino ma pinje mang'eny osetiyo godo mar kelo maendeleo gi loko ngima ji. To timo maendeleo gi loko ngima ji ni bende lure mna gi bidhruok mar tiyo gomenda ni. Nyakwar Perez ogoye malach kendo pime maber kaka en gimo monego tim gi kako tiyo. Adwa mna medo matin. Nikech sa gi mondo joputhurwa bendo winji gi momiyo gini ber. Yes. Bill ni kano kele mokwongo no yom. Ne en gi mbekni moko manok ber. Makata an na wacho ni idea ni paro ni to ber. Lakini kakitude ni chochni nyalo betie. VOJ ka ber to ber, karach to arach. An akia gik mipando. Wago ne jod bura erokamano. Nikech amendments manye gikelo emomiyo gini koro chale gino manyalo dhi loka ng'owa ngima jo Kenya. Emomiyo onge kata ng'ama oseringe court bende no wacho ni dhiuru nyimo los kuonde marichogo. Nikech kano kete mokwongo gini ne miyo jatend migao mar omenda teko mudhuro mar tiyo gi pesa ni kako dwaro. Ne dhi miyo kaponi John Mbadi ema ne dhi bedo CS ka gini tiyo, ne dhi miyo John Mbadi teko mang'eny. Masamoro bendi penje ni to ok gini koro bro dhi Suba South te. Gini ok koro joluo kende ma dhi tiyo godo. Ineno nikech jatend migao mar omenda ne dhi bede gi teko mathoth. Jod buranyoko ni ooyo. Gini nyakoti wagolo lwet minister, wagolo lwet waziri e gini. Waketo rea moro ma nitie mnambaka mogoyo. Gima nye gitimo maber en keto gimiluongo ni governing council. Kata bed mana ni governing council nitiere ji moko ma pod wuoke ma jatend piny ma yiero, lakini en ondamo mokwongo pod inyalo kete maber. Mar ng'iyo ni teko manyo odhuro manye ni e lwet waziri jo timo ang'o ogol. Mano okang' mokwongo manyaka gone jod bura erokamano. Kane ineno kanitimo public participation to ng'eny ji ne dhi to penjo ni to wachnwa uru ni infrastructure ni en ang'o. Emomiyo ni neno ka jomoko wacho ni pesa ni nyalo kaw kode titiyo kode campaign. Pesa ni nyalo kaw kode to koro kaka nyo uchotnwa gik moko manyo uchot kanye jatend piny ni bondo wendo supuora poda nuoyo. To pesa ni ok emikaw timi jo St. Michael's and All Angels to mi jo Bondo Primary gi jo Kila Primary nitie gimotimo. Jod bura nyo golo clarity amendments manya gitimo. Gima pesa ni nyaka tim miluongo ni clarity in role. Ni en infrastructure aina mane magini dhi timo. Nikech infrastructure projects ong'eny. So nyegi keto magi wacho maler ni gina chiel 2 3 4 kende. Mangiso ni ng'ata mabro bede kom mar tayo pesa ni ong'eyo gima pesa ni dhi timo. Ok ng'ato nyalo biro to kete lwete. Notiyo godo ni hola uru adhi atim ga chiel 2 3 abro duoko onge. Mano jod bura nyotimo maber. Mar adek
Kanyi neno bill ni nitie kamoro kanyo mane wacho ni onyalo holo pesa. Ting'e ni gowi sani Kenya ni godo gowi matara chopo mana tara gana 11. Ma bende amore machocho wani to gowi gi wabro chulo nade. Nye gikoni gini okonego holo gowi mora mora. Makar gowi kachacha nye gigolo oko. Magi wacho ni gini obede ni nitiere mwandu serikal minyalo usi. Magol pesa. To pesa no ikano kanyo. Nitie joket mwandu. Manyalo neno ni pot midwa ger ni ber. Pot ni bro kelo mwandu. Joket mwandu go bro keta ng'o pesa ya gulu no. Onge kuma gulu ni dhi ole pesa. Nikech agulu ni kiolo pesa, to mano pod dong'e wiwa kaka jopiny Kenya. So jood bura nyotimo gik moko adek go mana neno ni ber. To mogik, en ni nye gikoni e higa achiel. Agulu ni nyaka kel gima giluongo ni investments policy. Ni gin to, gidwa timo ang'o gi pesa ma gin godo no. Idwa kete kanyo mondo jood bura goe kogno. Because oversight no is very important. So diriyo e higa jatend migao mar omenda ibro kwa mondo dhi mbele od bura mondo wache ni to e dweche 6 mabirogi pesa ni dwa timo ang'o, tang'o momiyo dwa time mondo bedie gi oversight. Nikech mana achiel kuom gigo ma bende jikane timo public participation ne wacho ni to oversight nono kaka gulu ni tiyo bro bedo matek. Nono ni to uamua ni koro koruso in dam chande ukete pesa. Ang'o miyo ni ukete koruso in dam pesa. Diriyo e hik omenda jatend migao mar omenda bro dhi mbele od bura to wacho ni e dweche 6 mabiro wadwa keto pesa ka gi ka to mae gimomiyo. An mago gik manye od bura timo maber mamiyo gini koro nigi tiende monyalo chako tich. Kipenja ni bendo ober. Inyalo lose maber. Nikech gigi nitiere pinje moko mabende poko tiye maber. Nitiere pinje moko mabende nitie jok moko manokawe to koro en mna party after party. Nikech pesa nitie. Kar timo maendeleo nitie documentary moro ilongo ni Just Soul e YouTube ka. Apani Netflix bende nitiere. Makaka ne pani in Malaysia. Mano los agulu aina ni. To koro jok mane manage agulu ni. Jogo yuera. En kuonde mobodha gi ema gintie. Party mna mikele welo gi ema gitimo. Nikech pesa ng'eny ji oketo to gik mitimo godo timo ang'owa onge. So emomiyo wacho na agulu ni ber. To mana ka ji obidhore tiyo kode. Bende odiero kaka serikal biro keto incentives ne investors mondo ket pesa gi iye kanyo. Nitie. Okay. Nikech mana kaka nyakwar Peres pimo, ni nitiere aguchni moko ahinya to maga herigi. Manigi pesa mang'eny. Emomiyo ineno ka NSSF sani koro ogole pesa moro igero godo rironi ma usamit. Nikech en pesa ma inena kanyo, to kikete e bengi to onyuolo ni nyenyo matin. To kikete gik ma kisungu luongo ni big ticket projects gi to returns duoko bedo mabup. Ting'eni ma pesa ma jopinye maketo ni chieng' moro ka giyol ka gisetieko tich to giyude yot moro. Nyaki manyne gi returns maber. Big ticket project lokona ngi dhuluya. Gin ikoni weche mag dongruok, projects mag dongruok madwaro omenda malach to duoko bende nitie. Mano ngi ticket no tiko. Idonjo bego opichgo. Magi madwaro omenda makor gi lach to iluongo na returns nyinyo ni malo. Bende ni malo. Okay. Koro magi magini brotim. So VOJ gini ber. Ober. Ang'eni jatend piny kapok ogoe koke to dodhe goe koke sani. Gima an adwa kwayo waziri John Mbadi en ni gilose lai mag tudruok maber mondo japiny owinj gini. Nikech gisani to japiny pok owinje. Gin jo siasa, jotelo gini ma pod giwinje gi wan jofuambo gi jok miluongo ni professionals maluwo gini. Wane mwang'eyo gima ber gini nitie. Kaki nyalo paro ko donjo office to wakwae ni weche mag finance bill gi sani ji te wacho mang'eny. Temine kita kinyago chapa e oboke
mane show gi standard tikele jogi mokera mogi TV ka gira mogi FM gi Citizen TV mondo goe mbaka mondo pim ne japiny obed gi ng'eyo nikech ing'eni ji mang'eny sani kanye pok amendments jotimbre od bura nyo konegi ni ma e agulu ma jatend piny dhi tiyo godo e campaign to mane magi mako nikech kata kanya bombaka gi ka gi jomoko to ka goni to gini donge koro campaign wangi dwa bedo gi pesa mbadi dwa manyo mana ne Ruto trillion abich ta kone gini in fact obile siche mane owach ni tinde waziri wuotho mana gi chopa ta kone jogini hao ete ma ok pes campaign mokwongo en trillion abich kuom higni 10 mar ariyo od bura nyose kadhe mo wacho kaka pesa gi dhi tiyo gi jok madhi ng'iyo kaka pesa ni tiyo gi oversight medhi tim ni onge bwana kata mana public participation otim gi relevant house committee yes ni gini mar campaign wang ni campaign e kani gi pesa oyo oken ni en pes campaign emomiyo tudruok gi jopiny dhi bedo maber mondo pim ne jopiny ni pesa ni oa kanye to dhi timang'o to kako tiyo jomage madhi neno kako tiyo nikech VOJ sani arambe mora ma John Mbadi goyo ng'ama dwa tieke kisiasa to koni donge nwa konu infrastructure fund ochai motiyo go so nyaka gilos weche mag tudruok e dhoudi tema piny ka kiro kamano nikech mano bro miyo japiny bedo gi yot mar ng'eyo ni fund makoro nitiene en madhi bero piny Kenya obed ni William Ruto e president obed ni Edwin Sifuna president obed ni Rigathi Gachagua president obed ni John Mbadi obed ni ng'awa Martha Karua e president gini kata mana nyakwar Peres ni karakanyo Tano. Kata mana nyakwar Peres ni kobedo president wala mune to fund ni nitie to jopiny bro neno lokruok nikech gigo modhi timo kalore gi chike motimang'o moket maber gima nyaka kwa jo od bura en ni nyaka gibedie jomobidhore sama gikolo kaka pesa ni dhi tiyo obed od bura masani obed od bura mabro biro nikech mano ema bro miyo ngima ja Kenya lokore erokamano wach mangima mokalo Alex chunyi dang ni to idhi ng'ade payslip oyo ajaparno iseyudo duoko maber ahinya nyakwara Magajwang' tijwa kama duong' ahinya en golo doki iti mana kaka jowete osewacho mane kuku mar wach ma onego bedi kod ng'eyo kuom agulu mar National Infrastructure Fund ni bende mano bi chope giko mar twak aina ni mar ng'eyo ni wabro bedo gi chenro mopogore mar bende loso gi mokum jotelo ahinya mane mesa mar policy mar konyowa kolo agulu ni matuta ahinya wambe wabro kelo nyong'ong marwa